ni mare yango chung mare kaluwore koda weche mag siasa ahinya kotenore koda ng'anyo ma Azimio osebedo kabago e pacho ka. Magi koda mamoko, magi emoko kuom weche mawamiyo pek. Nawatakia wa Kenya Eid ya furaha na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano. Oganda jo salam jiwo kwe kod achiel mar oganda e kinde nyasi mag Eid ul Fitr ma oyango giko tweyo kuom dwe achiel. Awan kaka uono kod gwen 650 mama uso duto kuom dakika matin dakika par. Jonyiepo mag gwen gindo biro kowuok e kor piny koni gi koni. Jopith ouso gwen manengogi oinga 400 e bwo thuolo mar saa achiel e chiro mamor Malanga, Siaya. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji. Obila makisio duoko maiti mane oiki dwe chariyo mokalo e kar kano ringre bang' anyuola mane oiko yudo ng'atgi kangima. Machigni kendo nyako Ramogi Juang pani nyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok manari adeka auchiel nono bende ido wa mbui mag oganda Facebook Ramogi TV, ido wa Instagram Ramogi TV, kachiel kod Twitter gi YouTube. Nyalo yude mbui mag oganda duto at Okinda Simfroz kata Simfroz Okinda. Nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Oganda din Josalam mapacho ka obago nyasi mag Eid ul Fitr magi donje bang' tieko tweyo e dwe maler mar Ramadhan. Lamo kod nyasi mag Eid ne otime bombe kod gwenge mopogore opogore e pacho ka jo Islam kwayo kwe kod achiel mar oganda. Jojuma manyanwa kaka nyasi mag Eid notimore e gwenge Manyanza. Bang' bede toyo kuom kinde maromo ndalo 30, oganda go mag Josalam ne obedo kod nyasi mar giko matweyo mabendo ng'ere kaka Eid ul Fitri. Oganda Josalam mawuok e counties ma Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kisii kachiel kod moko ne oriwore kod jowetegi e lamoni maringo nyasino mar Eid ul Fitri. Jodin Salam ne owuok kar rombgi e boma ma Kisumu ka giriwore alam ma okinyi e alap mar skund sekondar ma Highway ma idore e ginga paya matudo boma ma Kisumu kaachiel kod Kakamega. Jalup riwruok ma Josalam e kaunti ma Kisumu Ibrahim Ogada ne owacho ni tieko kinde mag tweyo e ngima Josalam dwaro ne gidak ka ginyiso hera e kindgi. Ogada bende ne okwayo hayo maber ni oganda Josalam e piny mangima kendo kwayo kwe e kinje siasa ma pacho kae. Sheikh Salim Isa mawuok Jamia Mos bende ne ojiwo kwe ka okwayo Josalam mondo par jowadgi ma ochan e kinde mangima oridreni. Leo ni siku ya furaha, siku ambapo kwamba tunaadhimisha Eid Fitri. Tuko kwenye viwanja vya Highway hapa Kisumu, na ni siku ambapo kwamba tumetoka na ujumbe mwingi sana kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Adan Kala, ambaye ametoa hutuba yake ikiwa imegusa kila nyanja ya maisha ya Muislamu. Joteljo siasa gimana la wacho negini waketuru mana kwe ongege maber moloyo kwe, to kwe ni kantiere ka endi mana un mana kubedo piny kaka jotelo ubed piny mondo los gigi e mesa koka wajo piny ka montiere ka wanyalo yudo konyruok nikech ngima to sano idho kadhi malo, inflation rach. E kinde nyasini ote mar kwe kod hera e piny Kenya ne ogol ko jotelo mopogore opogore e kind nyasini. Moko mtindo ganda gi mag Josalam bedo ne odok ne Azimio la Umoja kuom dwaro margi mondo koro yaw kuku mar IBC mabendo ng'ere kaka Sava mondo adieri ong'ere ka otende kod duoko mar yiero maduong' mar higa mokalo. Kama wanahakika kwamba hakuna ikhtilafu umefanyika, afungue Sava. Wale watu walisema tu sisi tufungue Sava, ndio kitu muhimu, na sisi bila tutatoka hiyo maneno katika moyo wetu, ile kitu anatukera tutaamini. Jatendo ganda no mar Josalam e kaunti ma Migori mar Ibrahim Hussein ne owacho ni giikore mar dhi nyime kod ng'anyo
kaponi Azimio luongo nyaka chieng' lokruok korobedi e piny Kenya. Neno alizungumza na Baba Raila Odinga, sisi tunakubali naye na tutashiriki kwenye hizo maandamano. E kaunti ma Kisii, lamo mar Eid Fitri ne ochakore gokinyi ka oganda jiwore yie margi e kinde mane gitieka yanga tuech mar dwe maler mar Ramadhan. Nasaha yangu kubwa kwa Wakenya katika mfumo huu ambao kwamba sasa uko mzito wa mripuko wa maisha yamekuwa magumu, yani kila mmoja analia, tajiri analia, maskini analia, fukara analia kabisa, bali mimi naona hata matajiri ndio wanalia hata kushinda maskini. Katika hali hii ambayo kwamba ipo, tuweni wavumilivu. Oganda jo Salam ne okwaya chiel mar oganda e piny Kenya kagiwachne siasa okonego kel pogruok e kind jo Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo ne oganda jo Islam e kinde magitieko tweyo hawi maber. Ruto chiwo ote mag hawi maber ne jodin Salam e kinde mane gihingo nyasi mag Eid ul Fitr. Jatend piny Kenya bende kwayo oganda mondo chung' kachiel kendo lam ne piny Sudan kaluwore gi tulo ma osekelo midhiero e pinyno. Kawadhi nyime eni oganda madin Salam e pacho ka medo kwayo jotelo mag siasa mondo donje twak kod chuny achiel mar kelo kwe mochwere. Giwacho ni kwe ema biro jiwo mise mag dongruok e piny Kenya kama oganda mathoth yudo pek kaluwore kod chal marach mar ochumi. Viola Alando ema nolosonwa lipodni. Lamo mag Eid ul Fitr nopong' kod ote mag kwe kod achiel mar oganda. E od lamo ma Adams e apaya Mangong, Bore Nairobi, Ngire Abdulatif Saje mane tayo lamono no kwayo kwe mne oganda jo Kenya. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, who has gathered us here today this morning on this blessed day of Eid al-Fitr to glorify Him. We should also thank Allah subhanahu wa ta'ala for the blessing of safety and security in our own country. As I say, let us pray for our brothers and sisters that Allah subhanahu wa ta'ala gives them peace. Eten migao malweny adenduale mane oyure lamono bende no chwalo wote mage mag hawi ni jodinno ma Salam ka bende ne ojiwo kwe. To my Muslim brothers and sisters and to the whole country, Eid Mubarak. Min al-aidin wa min al-faizin kullu aam wa antum bil khair. I think it was a wholly good month of peace. The message to the leadership in this country is that we must all maintain peace and tranquility in our country. We must not use the month of Ramadan as an excuse, because I heard people saying that we will start demonstration after Ramadan. Joslame County Magarissa bende ne odhialo nyasi mag Eid kagikwayo josiasa mondo tika nyakla ineno ni gireso jo Kenya machur kod ting' mopogore opogore kaluwore kod chal marach mar uchumi. Moko kuom gikwayo gai mar Azimio Odinga mondo koro were gi weche mag ng'anyo mondo mi jotelo matimo twak thuolo mar kelo kwe. Tunasema nchi sio ya wanasiasa. Nchi ni ya Wakenya na hao ni part of Kenyans. Kama hawataongoza nchi na watuendeshe kwa njia inayotakana, basi itabidi Wakenya wasimame pamoja, wafanye mkutano na watoe njia ambaye hii nchi itakaa amani. Fujo na mfurugano haitawezekana. Kaunti ma Isiolo oganda jo Salam no kwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo ket thenge pogruok magi mondo gichiw thuolo mar twak ma igeno ni biro nyayo kwe mochwere kendo jiwo dongruok ma pacho kae. Bende gijiwo jo Kenya mondo med siro jowetegi mochan ahinya to mago ma midhiero mar oro rocho yuto maggi. Takutuma salamu yangu ya heri na fanaka kwa Waislamu wote katika kaunti yetu, na pia heri na fanaka kwa Waislamu wote katika Jamhuri ya Kenya, because hii inasherekewa pembe zote ya nchi,
na ile kitu leo sherehe hii kubwa sana ni kujali maslaha ya wasiobahatika. Leo ni siku muhimu sana kwa sisi Waislamu kwa sababu tumetekeleza nguzo muhimu sana katika dini ya Kiislamu ambao ni nguzo ya 4, na tunafurahi na tuna haki ya kufurahi kwa sababu tumetekeleza ibada ambayo kwamba ni muhimu sana. Lamo kod nyasi mag Idul Fitr bende timore boma ma Mombasa ka oganda jo-Islam koro hingo giko matweyo kuom dwe achiel. Jagoro mar riwruok mar Imams aluora ma Mombasa Shahazan Omar okwayo ne jo-Islam duto kwe kod ngima maber. Olero ni kinde mar Ramadhan ma higani thothgi oyudo chandruok kaluwore gi pek mar ngima kod nok machiemo. Takia wa Kenya Idi ya furaha na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika nchi yetu. Nchi nyingi za Kiafrika ina matatizo, inakumbwa nchi kama Sudan inakumbwa na matatizo. Hali ya kiuchumi, hali ni ngumu. Hata Ramadhani hii Waislamu wengi walipata shida, watu walipata shida, lakini si Kenya peke yake. Tunajua uchumi iko dunia mzima, lakini lazima watu kae chini waangalie namna ya kupunguza bei ya vitu. Chutho Jodin Salam jiwore yie margi bang' tweyo kuom thuolo ma dwe achiel. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso od bura mag counties mayudore Kenya ma masawa mondo los chike mager mar kedo gi midhiero mar uso kod madho andiwo manuro gwengego. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, nonro mar migawo mar arita kwe yango ni thuolo mar dweche 3 kende obila osemako maloyo litas milion 1.6 mag kuong' ma ok opuodhi. Romo makamano mane oluong kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e dalane ma Erore kaunti ma Nyeri ne okelo kanyakla MCS duto ma ok kaunti 5 mag masawa kaka Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga kod Nyandarua. Gachagua otiyo kod thuolono mar kwayo MCS mondo los chike mager madhi thiro kendo tieko uso mar kong'o ma ok opuodhi e gwenge mag masawa. There is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits, and they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensings of bars and also spell out heavy penalties. Gachagua bende onyisogi ni chike makamago nyaka bed machal kod chike matayo uso kuong' e pacho kae mangima, ka bende osingo matero ote mar kedo kod math mar kong'o e pacho kae mangima. The law that will make to regulate alcohol in this region will be uniform among the 5 counties, and they have chosen 4 representatives from each county, making a group of 20 to lead fit coming the next weekend, and they will be joined by Honorable Kimani. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa oparo ne MCS ni en ting' margi mar keto tenge omenda mar puonjo kendo konyo jogo mamadho kong'o asasa. Please allocate funds for treatment of alcoholism as a disease. E kindeno, tend migawo mar arita kwe oyango ni obila osemako litas mohewa milion 1.6 mag kuong' ma ok opuodhe pacho kae kuom thuolo mar dweche 3 mokalo. Kuom kwan go obila osemako litas 300,000 mag chang'a kaachiel gi litas 100,000 mag busa. Gachagua osingo kedo kod kuong' ma ok opuodh ma bende osekelo midhiero mathoth ahinya e gwenge mag Central. Chris Owino, Ramogi TV. Kawo kanyo wadhi nyake kaunti ma Kisii kama obila kawuono ochung'e chenro mar golo ringre mane oyiki dweche 2 mokalo e alwora ma Nyamache kaunti ma Kisii. Jodongo bende otayo chenro mar puodho dalano bang' anyuola yudo wuodgi mane paro ni nowito ngimane. Oyangore ni Meshak Nyambane mane oseyuage kara ne odine tesendo obila kuom ndalo moko. Crispin Otieno nigi ler. Chenro mar kunyo bur mane oseike ringre no chakore kogwen saa 10 wang'e e gweng' ma Nyaboterere, Nyamache kaunti ma Kisii. Obila kod ruoth ma alworano nochung'e chenro no ka jogweng' bende nochopo mar neno ka igolo ringre jal mane oik dweche 2 mokalo. Noyangore ni ringre no ne oken mar Meshak Undabu Nyambane mane iparo ni ne owito ngimane. Anyuola ne nofwenyo ni ongima kendo lero ni thuolo mane iparo ni otho
obila noyudo make kuom ndalo 40. Kapata mtu ambaye akona smile. Jodongo lero kwer motenore kod chenro makamano kama oting'o wang'o sanduku mane oike ringre. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji na watu wa vitengo mbalimbali walikuwa hapa. Na mwili kwa hakika tumeipata na tumefurahia sana kwa sababu mira ya Kisii hiyo mwili ingekosekana ingealipia jamii ya Bagusi China sana. Mbuzi wakati ilichinjwa ilitolewa tu kichwa ka kitu kambao kalikuwa tunaitaga kehore, na huko ndani ya matumbo katolewa lituli, ikawekwa ndani ya hiyo shimo, alafu ndio tukarudisha mchanga. Kimila ya Wakisii ikaisha hivyo yenyewe. Ngozi ikawa imechomwa na huku na vitu vingine vile ambao ilikuwa yake tu imechomwa, hata saizi moto iko inaendelea. Ile kazi yote ilikuwa imesimama kwa hii muda mrefu tangu tulipopatiwa hii yota na hii ripoti ilipofika. So leo imefika kikomo na imeisha. Wakati mwili imetolewa hapa ikipelekwa Nairobi City Mortuary, kila mmoja sasa amepata uhuru yake ya kwenda kufanya kazi ile anataka kwenda kufanya. Familia mar Meshak mor kod duoke kagigeno bago nyasi mar rwake pacho wayanga. Mimi nafurahi sana, mtoto yangu iko, lakini na hiyo ni mtoto yangu. Sasa mimi hapana naona nini mtoto yangu. Sasa yule ambao tunatajira yeye kuja ndivyo kwa hii yenyewe ishe vile imeisha tu hivyo yenyewe hiyo mwili bila mambo ya michomo vile michomo. Tumalize nyumba asija akaona mahala tu kwa ule alikuwa amewekwa. Kamanda marobila e county Makisi Charles Kases oyango ni ringre ochwale kar kano ringre ma City Mortuary buore Nairobi ka bende ne okowe kod arita mager marobila. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Lipot mar Crispin makelo wayo mokwongo e chenro mar ang'ichwelo asomo kuom ote mabende wuoro kanyo yoto namba mar ote machuok mainaria deka uchiel nono bende Ramogi TV and Pastor Mundio tiche mar game onyenyore mosna owachono mosna jawade kanyo Sara. Ramogi TV neno maler an Kisumu an Joy kowuok pipeline Ramogi lendo eyo maleo sana mano Zablon Jarangi mar Migori County ya Ramogi TV makare. Nancy Otieno wacho neno Ramogi makare kendo awuoro report mowuok Kisino en wach malich kata kamano anyuola morgi wachno. Bende Evelyn Otieno wacho Ramogi TV neno maler chenro kawuono weche mag siasa ok ng'eny ahinya. Nyaka Ramogi kikidhi mabor wadogi weche mathoth. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kero nyako Ramogi, jatend piny William Ruto timo lokruok e bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. E lokruok makamago, Ruto duoko lwete ne gavana machon ma Meru Kiraitu Murungi ma ogwel kaka jakom board mar bad migao mochung'ne mauta e pacho kae. Jatend piny bende opodo lemo ne mane en jalup gavana ma Makueni Adelina Mwau kaka jakom mar board mar kar romo maduong' mar KICC e kinde mane en achiel kuom jolar tend piny e yiero mokalo. David Mwaure Wahiga to ne opodne lemo mar jakom board mar bad migao mochung'ne weche alwora. Jotelogo dhi telo ne bad migepe makamago kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Jatend piny William Ruto nyiso geno mare ni kweth ariyo mobalo e piny Sudan dhi chopo e winjruok kendo tieko lweny madhi nyime e pinyno. E oboke mane ochwalo ne ute fwambo, jatend piny opako riwruok mar jotend pinje mag IGAD, riwruok mar pinje Afrika AU kuom telo ne chenro mar kelo winjruok e kind kweth ariyogo. Ruto yango ni kaka yo mar miyo chenro mar kelo kwe e piny Sudan lwedo, piny Kenya ema dhi bago romo duto mag keto winjruok e pinyno. Jatend piny bende jiwo kweth ariyo mag jolweny go mondo oti maber kod thuolono mar tieko ywaruok manie kindgi. Gavana machon ma Mombasa Hassan Joho okwedo piny owacho kuom rem chopo singo mar duoko piny nengo ngima. Joho wacho ni ngima ma oridore omiyo jodin Islam moko ok nyal chwalo chiwo mag nyasi mag Eid kaka gisebedo ka gitimo. Joho bende olero ni en tok chenro duto mag Azimio One Kenya Alliance. Makmana ni ne ok oriwore e ng'anyo kaluwore kod midekre. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambaye ni mwezi wa mawaidha mengi. Kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr, last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300-400. This year, it is 700 per person. Na hiyo inakuwa pegged on bei ya chakula. So obviously, maisha ni magumu na lazima mambo yafanyike ili maisha yabadilike. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Gavana ma Nyamira Alex Nyaribo oyier kendo kaka jatend duond bura mar United Progressive Alliance mano UPA e thuolo mar ariyo. Kane oloso e sach nyasi mar romo mar jotend duond bura e boma ma Nairobi, Nyaribo singo tiyo kanyakla kod jokanyo mag duond burano kaachiel kod jo Kenya duto mar neno ni duond burano odongore e tunge mag piny Kenya. Jatelo no bende opuoyo jokanyo kuom chung' motegno gi duond burano e yiero mokalo mane gigolo gavana achiel, jaod bura achiel kod MCAs 18. We shall embark on massive recruitment of members at all levels in the 47 counties of the Republic of Kenya. Tuko hapa leo kufanya uchaguzi wa UPA party. Hii ndio uchaguzi wa kwanza tangu tuanzishe hii party
ambao tuliingia nao kwa kura, wengi wetu tukafaulu. Na wale hamkufaulu, na waomba mketi kamili, msiogope. There will be also another time ambao mtatumia hii party kusimama ande kujaribu kuongea na wananchi. Dul matayo penj madongo mapacho kaneko yango chenro mag penj mag jo CBC mag tam mar 2 kod mar 3 higani. E chenro no jopuonjre nigi thuolo mar timo penj go achiel kachiel e yor mbui kata ndiko gi aching' bang' ka jopuonj ogoyo penj chapa. Judith Omondi kolonwa chenro mag penj go. Duol mochung' ne penj madongo e pacho kae nek ochwalo chenro mag penj ne directors mag somo e sub counties duto, jopuonj madongo mag skunde primary kaachiel kod mago mag skunde mag nyithindo man gi ng'ol ma opogore. Nek olero ni gidhi keto e mbui mag skunde penj duto mag grade mar 3 mong'ere kaka Kenya Early Years Assessment kod penj ma itimo kod jopuonjre man kod ng'ol ma otisi ni Kenya Foundation Level Education Assessment kod mamoko ma ibiro tim kod jo grade mar 4 kod 5. Skul ka skul okwa mondo mi oti kod mbui mapile kendo chopia apise mag directors mag weche somo e sub county poni gin kod midhiero mar yudo andika margi kata password. Penj gi ibiro pogi e kidienje 2 ma inyalo go chapa e otas kaachiel kod ma inyalo timie yore manyasani e mbui. Jopuonjre ma biro dwaro yudo penj go e yor mbui ma ok go chapa e otas biro tiyo kod namba mopuodhi mane gidikrego ka duoko to gibiro chiwo oteso e yor andika. Okwa jopuonje mondo miyo mi nyithindo thuolo mar somo penj kachiel e yor mbui poni de giher mar timo kamano. Okwa jopuonj mondo go chapa mag otese penj kaluwore kod rangi ma oketne kit somo ka kit somo kendo bang' penj go japuonj dwaro ni mondo ket duoko japuonjre e simbe mar ong'we yamo e yor scanning kendo chwalo duoko ne duol mar penj nek. Skunde ma onge kod masinde manyasani ma oromo owinjo ket jopuonjre otim penj e kidienje. Tam mar 2 jopuonj biro chako yudo penj mag grade mar 3 tarik 5 dwe mar 6 ka duoko mag penj go to ibiro keti e mbui mar nek tarik 11 dwe mar 8. Penj mag tije lwedo mag jopuonjre manie grade mar 4 kod 5 ibiro ket ne jopuonj tarik 10 dwe mar 7 ka dwarore ni mondo giket duoko e mbui mar nek tarik 11 dwe mar 8. Tam mar 3 jopuonj biro yudo penj mag kwano kod kisungu mag jo grade mar 3 tarik 2 dwe mar 10 ka duoko dwarore e mbui mar nek tarik 26 dwe mar 10. E tam no bende ema jopuonjre man kod ng'ol ma opogore ibiro ketne gi penj mag somo ma ichakogo kaachiel kod maluwore gi tudruok ma pile ka pile. Jopuonj biro yudo penj go e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka duoko to ibiro ketne gi tarik 26 dwe mar 10. Penj mag grade mar 4 kod 5 kuma oriwo kwano, kisungu, Kiswahili, somo mag ranyisi, science kod lony manyasani, somb pur, home science e kind mamoko ibiro ketne gi e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka jopuonj omi thuolo nyaka tarik 26 mar keto duoko mag penj go e mbui mar nek. Duoko duto mag penj gi owinjo keti e mbui mar nek kochopo tarik 26 mar dwe mar 10 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Odiechieng' mar 3 nyaka jochiw thieth ne donje ng'anyo e moko kuom counties ma pacho ka. Chenro mag thieth osebedo kadhi nyime e counties 43 ka ng'anyo pod omako counties 4. Ywaruok osebetie kaluwore kod chenro ma nyaka counties ket e ong'ala manyime. Jopiny bende penjo ni thieth omi pek maromo nade e counties 4 go, to ere kaka thoth counties osekawo ting' mar thieth. Otendi manono jotuo madang'ni kamanyo thieth kod lakteche ma ywago ratichgi gin moko kuom pichni manenore e ute thieth moko kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth. Tend counties ywak ni pokgi mar omenda okwamo e lwet piny owacho mamalo. Kuom dweche 4 sani gino mathiro chenro moko mag counties. Kaluwore gi disbursement manotim December, no orne county governments 9 billion, mana billion 9 kende. Manyiso ni kigolo, manyiso ni koro wan gi deficit madhi mana million 30 gi 300 gi about 315 billion mapokomi county governments. Nyaka sani ng'anyo dhi nyime e counties 4 e pacho ka kamoting'o Kisumu,
Nyamira, Bomet kod Vihiga. Penjo maduong' en ni to ang'o ma counties 43 ma osechulo lakteche kata donjo kodgi e winjruok mane ochungo ng'anyo. Timo ma ang'wen gi poko timo. En a good communication. Samoro bende part of the good communication mechanism en winjruok gi ji ni ka pesa obiro to wanyalo miyo kata nus kata quarter kata an eighth of pesa moripo bedni uyudo. Ae bang'e ka wasechoko within our county own source revenue, ae kwariwo gi mana national treasury kelo to wanyalo tieko kong'onu balance kata change mane odong'. Kevin Osido ma en jalony e weche mag telo wacho ni counties nigi yore mopogore opogore mag nyayo omenda. Kantiere county mantiere gi referral system to pesa modhi yudo ng'eny molo county maonge go. Ng'eny mar ji kata tin mar ji county no bende en one of the indicators ma Commission on Revenue Allocation tiyo godo. Wan gi gimiluongo ni on source revenue, manyiso ni en pesa ma county owuon ema choko ka ok o rely on national government kata pesa ma wuok e serikal mamalo. Osido lero ni kata obedo ni chik orido chenro mag tiyo gi omenda mag counties, nitiere ka counties nyalo winjore loso budget ma wiye mar reso chudo mapiyo piyo. Ok inyal kawo pesa moripo bedni ichulo godo jopiny titimo godo tich ma oluongo ni service delivery. Omiyo magi gin conversations ma kanitiere kwe ei county kae to samore momiyo ok wawinj ywagruok ahinya e counties moko nikech gin gi mechanisms magi timo godo loso ei kindgi giwegi. Kata kamano Osido koyie kod wach mosebedo ka wachore ni chenro mag thieth duto onego duoki e piny owacho mamalo. Wanyalo timo mokwongo en harmonization of policies madil gi weche mag health service delivery kata health sector. Ae bang'e to wang'iyo ni ere kaka wa harmonize health human resource management mondo kik wabed gi different subcommittees kata different committees at different levels ma manage human resource. Jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Davji Atela to nyono kar tiende ni counties ang'wen modong' gi nyaka koro lutie counties mamoko mosechudo e ka lakteche dogie tich. Ogiyango jotich kaka joma muhimu ema ipoge chulo gi ni mar jomoyango jotich kaka counties moko gi miyo jotich chulo jotich mondo bed ni bedo dhieti sama dwarore. Ting'eni sama jatich pok ochul mshahara ok onya bedo nochulo rent ne, ok onya bedo gi fuel modhi go ka tich bedo matek. Ka jochiw thieth ong'anyo, jotuo ema sandore. Kamoko bende okwame ute thieth maonge konyruok ma giyudo. Gima bende koro keto ngima jomoko kama rach. Kaunti ma Siaya yango ni landruok kute mag ayaki odok piny e kind nyithindo manie kind higni 10 nyaka 19. Kwan no ne odok piny kod moyo 1,000 e kind higa mar 2015 2022. Judith Omondi nigi ler. Piny Kenya osegoyo kange kedo kod kute mag ayaki e kind rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E higa mar 2015 kwan rowere mane ogamo kute mag ayaki ne gin 18,000 ka kwan no nolwar nyaka 5,123 e higa mar 2022. Kaunti ma Siaya en achiel kuom mago ma osebedo kod kwan mamalo mar landruok mag kute mag ayaki e pacho ka. Kata kamano, kwan rowere magamo tuo ne kaunti no ma Siaya koro dok piny koa 2,355 higni 7 mokalo nyaka 371. Siaya County has recorded very significant decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years. And that is, the drop is from 2,355 in 2015 to a paltry 371 in 2021. Isn't that a very big drop? Ma ne oyangi nyasi mane obag mar kedo kod tuo mar ayaki, ima ohiu kachiel kod lwenje mag kit chwech, midhiro ma ikedo go e bwo chenro ma otisi kaka Triple Threat Campaign. Jokanyo mag thieth ne oyuore nyasi ma bende ne yango lipot e wi tuoche makoch. Lipot mane ogolo nyiso ni thoth oganda manie kind higni 15 nyaka 24 e kaunti no onge ng'eyo mowinjore e kute mag ayaki. Lipod no lero ni 39% mar nyithindo ma yawuoyi kende ma ong'eyo weche mag tuo mar ayaki ka mamoko to nie mudho. In Siaya County, 71.5% of young people aged 15 to 24 years have knowledge about HIV prevention compared to 39.9%
17% among men. So we are having more young people ambao ni females wanajua mambo ya HIV prevention kuliko our young men. Kaluwore kod lipodno, atamalo 79 mar rowere mane oyudo tuo mar ayaki higa ma okalo ne gin nyithindo manyiri kata bed ni gin kod ng'eyo mar tuono moloyo jowetegi machuo. In Siaya County, 79% of the total adolescents HIV positive tests in 2022 were among females aged 10 and 19 years. This indicates that more needs to be done to ensure that young people are aware of the importance of HIV testing and treatment. Jokanyo jiwo jonyuol mondo nyuakie chenro mag puonjo rowere wi midhiero 3 mag ayaki, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopith gwen e kaunti ma Siaya ne oyudo thuolo mar uso gwen e nengo mamiyogi yuto maber e chenro mar chiro maketo jonyiewo e piem ka ginyiewo mwandu. Jopith ne ouso gwen 600 ma nengogi ok tin ne Sh400 e bwo thuolo mar saa achiel kende. Kaka Edwin Okoth lero, ma en achiel kuom chenro ma tend kaunti ma Siaya oketo mar bero pur, pith kod ohala e kaunti no. Chakore ko gwen matindo, madongo, swiche kod thuondi ne oseiki mar donje chiro Murmalanga. Uso e yo makende ma ng'at magolo omenda mang'eny mogik ema kawo gweno kata auction. Jokanyo mag riwruok Saga mar Upendo kaachiel kod jopith gwen mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Siaya ne oyuoro kendo chiro ne oyaw ne jonyiewo mawuok kata oko mar Siaya. Ka ne oyaw chiro, ne en piem ma ng'at ma ofuke peke madhi yudho kado kata medo gwen ma opidho. Bang' dakika machuok kende, gwen 650 ne osewilo lwedo kendo omenda moingo 400,000 ne osechoki. Wan kaka uono kod gwen 650 mama uso duto kuom dakika matin dakika par. Jonyiepo mag gwen gindo biro kowuok e kor piny koni gi koni, ma awan moko mowuok Bungoma, awan gi jonyiew gwen moko mowuok Bondo, moko nendo wuok Siaya, moko be wuok e Alego ka kuonde mopogre opogre. E gwen ma wauso kawuono 650 ma wauso e tin mar dakika pargo wayudo Sh418,000. En chenro manigeto jiwogo pith mar gwen e gwenge ma Siaya kendo chiro mar Murmalanga ne ogolo ranyisi moromo kaluwore kod tend kaunti ma Siaya to kod jok manoriwore kod kaunti e loso chenro no. Gini otimre maber, ne en odiochiengwa mokwongo mar timo ma otimre maber kendo waneno ni wabro dhi mbele gi time kinde ka kinde. Program ni tije maduong' en mondo wamed yuto mar mwayude gwen kendo wami ji obed gi paro mar ohala, pith mar ohala mar gweno. Kendo watemo mondo giyud chiro. Uso makamano kori chano tim ding'wen e higa. Kinde sub-counties duto ma Siaya ka jamni bende kori biro nywandi. Jopith mag gwen kata jopith mag jamni mora mora nyalo biro kanyachiel to bedo kod cooperative to choko jamni kata gwen kata choko yuto mowuok e puodho to iuso kanyakla to iuse e nengo maber ne jogo ma jonyiepo. Wadwaro ni jougunja, jougenya, jogem, jorarieda, jobondo kod jo Alego makoro already ngo obedno kod cooperative society motegno ma Apex manyalo uso gwen itimo auction ni to jopith mag gwen duto nyalo kelo gwendgi te uso. Bang' chiro rumo, jonyiewo kawo mwandugi kendo jouso mor ka gipako ni chiro dhi maber. Koro kawuono awatarajia ni koro kwa kelo to ji mang'eny mantie auction ni bro kawo. To gwen osekonyowa mang'eny, osekonyowa puonjo nyithindo e skul, osegolowa matek. Akwayo ji mondo wabed mondo wapith gwen. Upendo Sako konyowa nikech ka wan gi gweno tang'e en tajiri, abro bedo mkulima kata kapo ni mag gine otamata uso mondo ayud pesa koa kuro. Koro gweno en gima loko ngima ng'ato. Inya gero got, inya chulo school fees, inya timo gik mopogore opogre. Wago erokamano ne kawuono gi auction mwatimo kawuono. An kaka janyiepni magi dhi konya nikech an hotel maduong' iluongo ni Tuteri Catering
Koro kwayudo market kaka mae wabiro to promote jopur gi tiende kae kaka kawuono ni. Siaya ni kod jopith gwen maromo 7,000 kendo wachore ni ginyalo uso gwen moingo 50,000 e kinde moro amora ma chich gwen oyawnegi. Edwin Okoth, Ramogi TV. Erokamano Edwin Okoth kuom lipodno. Kawadhi e kaunti ma Kisumu en chuny boma ma Kisumu ema nigi kwan mapiny mogik mag bunge kaunti ma Kisumu gi atamalo 1.5. Ataro mar dwaro mar piny owacho mamalo mayango ni chuny bombe nyaka bed gi atamalo 12.3 mag bunge. Omiyo tend kaunti no chako chenro mar pidho yiende ma kwan gi romo milion 3 kuom kinde mar higni 3 mabiro. Chenro motisi ni County Green Initiative bende oyango chuogo kendo tiyo gi committees mag bero weche alwora e sub-counties 7 mag kaunti ma Kisumu. Kotwak e nyasi mar pidhe yiende madirom 1,500, gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ne oyango tarik 10 mar dwe ka dwe kaka odiochieng' pidho yien e kind jodak duto manie chuny bomano. I'm a proud ambassador because I have been able to donate and plant over 5,000 trees. And I'm still solidarizing on to make our environment green, and as I always say, plant a tree in whose shade you will never enjoy. The Mamboleo and the other nurseries that we are coming up, 3 million seedlings, we cannot do it alone. And there are other people who are willing to actually come in. We are happy to work with them. You know, go in, let's get all these seedlings going. We are far behind nationally in terms of tree cover in Kisumu. We are really far behind. So the village councils, the village communities organized in committees and so on should have a program for greening every village, whether in the city, the town, the market, or the countryside. To realize the target of planting the 3 million trees under the City Greening Initiative, setting aside 10th of every month as Kisumu City Tree Planting Day for all residents within the city. The 10th of every month will be the day when all residents in Kisumu City and therefore eventually also in Kisumu County to plant trees. Mananja kom riwruog jopuonj mbalariany Muga Kolale oyika wuono e dalane ma Oyugis. Anyuola osiebe kod jotelo oyuago Kolale kaka jatelo mane chiwore kendo jiwo riwruog jopuonj mbalariany ma Uasu. Kama bende ne okedo ne ratiro mag jokanyo. Nyasi nono yuor kod jatend migao mar somo e kind jokanyo mamoko e sekta mar somo. Ali Abich miyo waler. E nyasi manobagi skun primar magoro sare e kar chud bura makasepol Muga Kolale ne oyuagi kaka jalno manotiyo matek mar kedo ne ratiro mag jopuonj mbalariany e pachoka. Jatend migao mar somo e pachoka Ezekiel Machogu mane otelo e nyasi mar iko Kolale ne oyuagi kaka jatelo mane ochiwore matiyo matek ne ni somo mbalariany obedo makare e pachoka. Machogu mabende nosomo ote ma jatend piny Kenya Laktar William Ruto ne osengo ne piny owacho biro medo bero chenro mag somo. He wore many feathers in public service, all with supreme distinction. Professor Kolale served our country as an administrator at the level of District Officer 1 and later as an undersecretary in the means of a higher education. Jokanyo e sekta mar somo kama oting'o riwruok mar NAT kod mar Kupet kaachiel kod mano mar Uasu ne yuago Kolale kaka jalno manochiwore mar rito ratich jopuonj mbalariany kod kedo ne ratichgi. We benefited from his strengths and his weaknesses, and we share in his joys and sorrows. It has been said that the quality of a man is determined by the causes and the pursuits he engages in. Professor Wenchia did so well in, strengthening the Trade Unions Congress, which you are a party to and later moved to Kotu. Professor was not only a trade unionist, but a freedom fighter as well. As we bury Professor Muga Kolale this particular day, there are certain things which from the onset you realize that the family has to contend with a lot of challenges related to the fact that the children that have not completed school
and the professor is dying in abject poverty, an indication that we do not treat our professionals well in this country. Ka familia mare bene opare ka jallo mano chung motegno eng'io ngima familia ne. We want to thank God for the time that he gave us to be with Dad. It is hard for us as his daughters, but we will soldier on. And the best thing that Dad has left us is brains that work. Husbands, father, grandfather, father-in-law, and was a friend to many. He was loved by many. Ikinde iko makamano siasa bene okodong chien ka jod bura mag riwruog siasa mar Azimio mano yoro kinde nyasi no ne oramo ni ok gibidok chien nyaka jatend piny Kenya winj ng'ur margi. Let us unite and fight for the future of our children. That future of our children is not in the hands of this government. We are not going to watch you destroy this country, which was built by our forefathers. We are going to fight you. We are not tired. And we want to warn Ruto that we are going to fight you. And we don't fear you. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid. Ramadan da hayati, Ramadan da hayati. يا رب دعاتي تقبلها طول. Dari chapi zako zinakaa aje? Akini zake ajabu ajabu. Tamam ni nyami nyami. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyeumo kuona mara Raha Premium kawuono eduka machiegni kodi. Machiegni kora mogi e pau tuke tim Kenya mar rugby jotugo ma igini piny mar igni 20 osekorene tuke mag Bats Cup mibago odiochieng' makiny e alap manyayo. Kenya magin jobag tuke gi biro rakore gi tim mar Uganda saa 4 e saa 10 e tielo mar quarter finals ka higa mokalo. Kenya mitayo gi kocha Kati Solago noloyo Uganda points 54